kod weche mabende pod otenore kod weche mag oula. Maloyo ji 400 ka ok onywand kwan nyithindo nyithindo matindo jote sikund primar ma Ombaka sani kendo koro gin kod luoro mar gamo tuoche kaluwore kod bedo ne gidak anywanda kendo gidhungore kanyo bang' oula darogi e mier. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, gikoni kata mana kony mag chiemo mipogogi ok bi konyo kapod gionge kama ginyalo dakie malong'o. E seche maluoro dok piny kotenore kod barruok mar aora Nyando odiochieng' manyoro nyaka gengni mage nikech koro pong' mare dok chien mos kendo yore wuoth nyalo dhi nyime wi olalono midhiero to pod okwako jogo ma pi daro e miechgi. Walimo skund primar ma Ombaka ei Nyando kaka achiel kuom kuonde jot ne jogo ma oula daro mowinjore oting' kwan oganda maromo 250. Sani skundno koro lokore mier ne familia maomo 400 ma bende kwan gi medo dhi malo kaka koth medo chwe kendo nam medo ng'ok. Klese mag Ombako mowinjore oting' mine madongo 25 sani mine mayo 30 odhungore kaachiel kod nyithindegi. Picha mako kachal mar klese kuma gipedho e godhro mekgi nyiso chandruok magikaloe e ngima makamano. Gilaro ni sani koro kaluwore kod kit dak mar dhungruok magidago kanyo gin gi luoro mar gamo tuoche mopogore nikech kata nyithindegi thothgi pi nodhi kod wuochgi kendo koro chuno ni mondo ginyon piny gi ombong' gi nono. Kaka nyowa Nyamasao be nyowa yudo ka chandruok nitiere kae ni mar tuo omiyo wabedo gi luoro. Koro kama wane wabede gi luoro ni tuoche nyocha ne nitiere kae ni malaria nyiche ng'eny diep be nyocha ogo jomoko ka omiyo kata sani pod wabet ka to waonge koda kwe. Ewi mano gikoni nywandruok makamano omiyo siri gionge godo kendo jogo mamunyo yedhe pile ka pile ok nyal timo mano kaka owinjore nikech luoro mar akweda. Ji oriwore ok inyal yudo kata kaka itwe net onge kata kaka inyalo tedo nikech ka ji 30 e klas ng'ato samoro nigi nyithindo 7 ng'ato nigi nyithindo 4 privacy onge nikech kata ntiere jok moko matuo mamuonyo yath ok onyal muonyo yath nikech ng'ama chielo nene koro stigma. Giyango ni chandruok medo gore ne girude nikech sama utegi oula onyumo puothegi kod jamni mane gigenoe bende pi oywero te. Anapuro eka uchiel nang'iewo kodhi mifuka 10 matiyo gi almost 20,000 mago eko olale pite koro aonge gi namna mora jamni bende nantiere godo dhok moko 6 gi diek moko 5 gi rombe mago eko dhi kamano. Kwayo gi maduong' ewi kedo gi midhiero mar oula mathung'o gi piny maruni en mane. Waluor ni koyaw skul to wadhi kanye household 412 gi kama wadhi dhiye then thieth mondo wayudi. Ana nyalo ng'iso CS ni gimotim odhi ong'isi our able president ogonwa daik. National government ema nyalo go daik. County oingo national government ogonwa daik to gilos koru soini dam kaeto wabed kod lasting solution. Magi timore kinde ma jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo ne olimo Ombaka kawuono mar chiwo kony mag chiemo ne jogo ma pi odaro. If you are currently living next to the river, on the river bank, please, the government is ready and willing to assist you. You need to evacuate. You need to move out of the river bank. E kinde ma midhiero mar oula podogo limtidi ka kelo pek mopogore e ngima oganda e gwenge ma pacho kae ndi kochno kod koth ma pek ma medo chwe kaachiel kod ng'ok mar nam Lolwe. Jogo ma pi nodaro ma bende ojote skund primar ma Ombaka kwayo mondo omed gi otundo ma ginyalo gero kuonde mopogore mondo mi giduok chien dhungruok ma gin go kae ndi ka girito konyruok mochwere kawuok kuom sirikal mamalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ombaka, Nyando, Kisumu County.